Sitaki hiyo. Mimi na prefer tu yangu nibaki na. Johala mauso math e kaunti ma Laikipia osingo riwore gi piny owacho e kedo gi kuong' mantiere kod kwiri mosekelo midhiero ne oganda e pacho ka. Johalago kaloso e boma ma Nanyuki ochiwo jipo ne jotich mamoko bende mi oriwre e kedo gi midhiero makamano. Winjore kaka gibiro tiyo maonge gwandruok moro amora mabiro chopo gi e doho. Jatend johalago Robert Kabata dwaro ni mondo jotich makanyo owinjre kendo mondo mi moko kuomgi mapok oyudo lesens ochwal ywakgi. Ka kamishona ma kaontino Joseph Kanyiri omiyo johalago puoch gi pak ewi okang' ma koro gikawono ka koro okwayogi ni gimed rito chike moketi e uso kuong'. Jakom mar riwruogno mar johala mar kong'o Simon Njoroge owacho ni johalago mondo mi oluw chike moseketi gi piny owacho mondo mi ohandgi odhi maber. Kwa sababu tumehamasishana njia tofauti za kutatua tofauti zilizoko. Tunaweza tukafanya mediation, tunaweza tukafanya reconciliation, lakini sio kila jambo tukakimbiza kotini. Tuweze kushauriana na kutatua na kuhamasishana. Sisi tunaendelea tu na hiyo uhusiano mzuri ule tumekuwa nao, hatuna vita, tunafuata kanuni zile zimewekwa, na kama kuna wale hawajahitimu hizo kanuni wamekubaliana na county government na commissioner that watatimiza ile maneno wanafaa kutimiza. Ningetaka kuurge other counties to follow suit na county ya Nanyuki. We are law-abiding people, and hii friendship ya kukaa chini na kuongea, that is what we own.